nyaka wabedgo. Kata sami wacho ni ng'ane ong'e ng'ane no. Kata mana Fahima mi wacho ni. Fahima dongo tiyo ofis mar Senator Mogwel Mheshimiwa Shakila. Ma en senator sani to kendo en secretary general mar Wiper. Mano dak wachie, mano to we. Omiyo gigi nyaka ong'egi. Ya, ing'iyo gik matiyo sani, samoro jomoko onge ng'ama okwat ng'ato. Fahima otiyo ofis secretary general mar Wiper ma watiyogo kata sani e senate sani. Kato ka ng'ato nyaka bed wat ng'ato. Chako ka wacho ni kikao kata kami wacho ni ikoro what the minority leader Mheshimiwa Jonet. Jonet dong koria nyaka bed mana associated gi Jonet nikech of en kabinde. To maka kabinde wang'i uru ni to ng'ato tiyo nang'o. Erokamano ahinya. To bende gino ero mabende nomora mano gi Hassan Nur nowacho ni neni brother in law deni yuoro Jonet kata mana ka Jonet na pok onyuol. Yes. Koro penjo Uganda koro kogik ni koro Nur koro kane obedo yuor koro giwere koso gitim ang'o nikech ng'ato ka ng'ato nyaka survive. Wang'i ura yawa. Ka koro indi bet yuor ng'ato kapok onyuol ng'atno to koro idhi mbele koro ka chieng' moro idwaro tich tiko ne koro ok nyal bet nikech ng'ani ne wang'i uru na kit ng'ato e tich momiye ni to tiyo ne jo Kenya nang'o. To be nitie mibadhi momiyene. Ka onge mibadhi gi timbe maricho gi gik ma jo Kenya ok dwar, gik ma katiba ok dwar, to wami ji thuolo mondo ti. Waduoge matin wach mar Abasta. Kidwa timo gimoro kata obed mana liel, an samoro kawo gik matin ma ji neno machiegni. To useloso komiti odugu moro matin machano gini. Ka giduogo nu report kendo udwa ketho mano kendo uchako manyien, nyaka mi jogo ni ne usemiyogi ne gisenono karacha ahinya kikoni mato koro waweyo. To ka onge malich ahinya to nyaka udugu ma uketo no komiti no nyaka uyie ni tich motiyo no ber. Ka ok kamano to onge tiende gimoro ka biro to ji oyala te to be nitie gima ji duto dibedi mitieki ma ok oketo jomoko matin manone. Erokamano ahinya. Paro nwawere gi manotenge wengi duto te koro biro bedo kwang'iyo doho gini ero mabende gibiro bedo ka ging'ado